Kawasudu nyakora mogiani okil Ndegwa Njiru ondiko ni aput mamanyo commissioners mag IEBC kaodwaro mondo chiw ler ewi chung' mar Joy Brenda Mdivo. Joy ne oda dhoge dwe mokalo ka omanyo lemo mar jakom mar IEBC kendo sani penjo thoth kaluwore gi bedo mare machiegni gi duond bura mar UDA. Cleophas Oloch kolono wachni. Ndalo sekalo nyaka ne chak ng'wech mar manyo jakom kod commissioners manyien mag IEBC dwe mokalo mar adek. Okil Ndegwa Njiru elo jakenya manyinge Dr. Peter Mbae mabende en jakanyo mar duond bura mar UDA ondiko ne apudno ka gidwa ler ewi welo mane omi Joy Brenda Mdivo kaka achiel kuom jogo mane odadhogi e lemo mar jakom mar IEBC dwe mokalo. E obokeni Njiru dwaro mondo apudno ket ler ewi weche moko madito. Ler dwarore ewi kane apudno yudo fom mar oro kwayo mag Joy Mdivo. Bende odwaro mondo apudno ogol andika mane omaki kinde mane dayo dhog Joy Mdivo dwe mokalo manyiso kaka ne oloso. Weche osebedo ka iwacho ni Joy Mdivo en machiegni gi duond bura mar UDA. Okil Ndegwa Njiru dwaro mondo chiw ler kaponi Joy Mdivo ne owacho ni ne en jakom aput mane nono ng'ur tok yiero mar higa mar 2022 ei duond bura mar UDA. E weche mamoko matudo Joy Mdivo gi duond bura mar UDA bende ipenjo ka okang' ma apudno biro kao poni ging'eyo ting' mane en godo e yiero mokalo e UDA. Mogik, Njiru penjo ni bang' gigo duto magiketo ayanga, bende apudno ni kod geno kata dier ni Joy Mdivo ni kod chia mar bedo achiel kuom jogo manyalo bedo jakom mar IEBC. Dwe mokalo tarik 25, luya ne ochot ne Joy Brenda Mdivo e kinde mane dayo dhoge ka omanyo lemo mar jakom mar IEBC. Kae ne olero ni bedo ne machiegni gi jatend piny Kenya William Ruto kata duond bura mar UDA ok bimone timo tije kaponi oyiere. It is not about the Murengo. Here I'm offering myself as a Kenyan, not for tokenism, not for show, not for bonga points. I actually think I've got something to offer my country, and that's why I've stepped forward. Okil Ndegwa Njiru omiyo apudno ndalo adek mar chiwo dwoko. Ma timore ka moko kuom jotelo bende medo jiwo liet ne apudno kaluwore gi medruok mar kwan ji ma idayo dhogi ne lemo mag commissioners kata bang' ka nosechapi nyinge 105 motelo ne chakruok mar chenrono. Haijalishi ni nani yako pale katika mmetaweka pale katika hawe ndio mwenyekiti ama commissioner IEBC. Hata kuna wale wengine walikuwa wanaitwa Cherera 4 walikuweko na bado serikali ya UDA ilishinda. Maoni ya wananchi bado itakuja kukamilika na watafanya venye wanataka. Kwa hivyo ningesema kwamba kufuatwe sheria ni kinyume ya sheria kuongeza watu kwa njia isiyofaa. 6 persons were sneaked into the IEBC commissioners list. And I mean, if you're sneaking people through the back door, there must be an agenda. Cleophas Oloch, Ramogi TV. Kawasudu nyakora mogi wang'yo motende kod weche mag kar limbo kata kar iko oganda ma Lang'ata mabende en achiel kuom kuondego ma oganda